Azimio osebedo kabago romo mag siasa jumbe ariyo mokalo mag kwedo telo mar jatend piny William Ruto. Jotelo mag piny owacho mar Ruto kotelnegi kod en owuon osebedo kadwoko weche mag Azimio. Penjo maduong' en ni dibed ni Azimio oserwako jatend piny kod piny owacho mare e otegu margi mar dwokore kodgi kar kete tim ajenda mage. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa wachni. Kuom thuolo mar jumbe ariyo mokalo, jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga osebedo kabayore wach ewi romo mag siasa mag Azimio mar kwedo loch mare. Mabiro bang' Raila e romo mar Azimio e alap ma Kamkunji owacho ni ok oyango William Ruto kaka jatend piny. E kinde yawo ayanga chenro mar gero ute ma nengogi oyweyo e kadak Mashauri Moyo e giko juma mokalo, jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne odwoko Raila Odinga. Ne ginyiero romo mag Azimio ka githiano ni ginie telo nyaka yiero mar 2027 kendo owacho ni romo mag Azimio ok buoggi. Jonon weche mag siasa yango ni romo mag Azimio nyalo rwako jatend piny kod piny owacho mare e otego margi kendo rocho kenge duto mag keto e tim singo mane miyo jopiny e kinde campaigns. Gima jo Azimio timo sani nya chandogi e chopo lekgi kata chopo promises mane gimiyo jopiny, nikech nyalo distract gi from attention mar timo gigo. At the same time, instability, political instability kantie e piny, to iyudo kaka gine revenue mar sirkal monego bed ni tiyogo chulo development ok bed collected maber. At the same time, nyalo chopo kama koro kata mwandu ma e pinje moko mag investment be ok bi e Kenya nikech koko. Impossible ni rallies gi koendelea to president ko engage chon, to chances are ni agenda gi biro bedo detailed. Kata ka wa achieve moko to samoro okata malo 100 kako nego benotimo. E gimo miyo nyako consult. And the first point of call mar consulting nikech sani waonge IBC commission. Nitie mana commission achiel miluongo ni Irene Masit mabende gichiwo kumidhi gole kineno kaka tribunal odhi. First port of call nyaka consult a package mar reforms mar IBC kaka i constitute, but importantly reform package magidhetimo kadhi mbele. Jotelo ma Kenya Kwanza osebedo kagoyo korgi ni Azimio nyalo dhi nyime kod romo magi kagiwacho ni onge lokruok magidhi kelo. Kata kamano, jonon weche mag siasa to neno wach makamano e yo mopogre. Kineno reaction mane jo Kenya Kwanza obedogo, then you notice gisechako notice ni jogi tiyo. Jogi o focus at the opposition. And opposition king'iyo pod en united, onge ng'ama ose defect malich. And jika ok defect within the first 5 months, ng'ama the defect onge. The experience ma wan go for a long time en ni ok inyal underrate teko mar Raila. From the results manobedo declared, en chigni gi support mar half of the country. So it means ni en gi accessible, en gi gima kisungu luongo ni critical mass monya ringo go mabro luwe kamora moromo dhiye. And therefore, onyalo ringo moket the government busy for 5 years. Jonon weche mag siasa kod jopiny osebedo ka nono ewi gimomiyo gai mar Azimio Raila Odinga ne orito nyaka dweche 5 bang' yiero mar kwedo telo mar William Ruto. Dipo ni paro mag bago romo mag kwedo duoko mag yiero ne onge chenro mag Raila kose. Kiseng'iyo history mar jaduong' Raila Odinga gi jotend Azimio sana mosebedo kode consistently, to unpredictable ni gidhi gaji. Since 2002 offers the mass action mondo gimoro timre. Kata aniche kingene no kele mona geswari ge mass action. Koro en brand mar politics. Adire en brand mar politics mar Raila and team ne gi invest in public mobilization. Kaluwore gi duokrok mar wach kachiel gi chung' motegno e kind kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio, jopiny osebedo ka penjo ni romo mag Azimio biro dhi nyime kuom thuolo marom nade, to ang'o maduong' magigeto yudo kod romo makamago. So I feel ni migosi Raila Odinga to gi joge choko troops gi, choko jolwenj gi mondo gichak ng'iyane to ere kaka ginyalo donjo e telo. Ginyalo donjo e telo election mabiro
to kata kok gidonje telo election mabiro to be nitie gima ginya timo ma gidonje telo kata pok election moro biro. So ana feel ni en siasa magore. Gidwa chuno sirkal mondo engage. To ka sirkal ok engage to kaka neno kuma gichiko ne gibiro chako golo dosi achiel kachiel. Tero chalo gima oyeyo makai to kudhi. Onyalo kai ko kai wathi to golo gima koro ne wacho. And again samoro jogi smart, samoro gin recording meetings. To mano bro question credibility mar the entire outcome of election, Tanzania presidential election to 2022. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.